mar mondo mi giyud hola no yo makare. Jacqueline, adok chien e gima CPO wacho ni ka hola mar hustler ni nochakre wanene ka gima jatend piny gonwa erokamano because mae gima notiyogo kano campaign. Koro kidonjo ofis ng'eni dwa duoko lweti, idwa nyiso jogi ni gima nawacho cha asechako time. Lakini question mwapenjre niya, bende nitie public awareness? Bende wawuok oko kuong wanyiso ji ng'eni mondo miya pesa kuong inyisa ni pesa ni amiyi, to ka amiyigo I expect ni duoknago to magi gima wadwa ni tim ang'owa e gima wadwa ni tim kode. Ok anyal para ahinya ka ne nitie that public awareness and sensitization ni pesa ni biro. Koro joma nokawe kong'iyo ahinya tidhi yudo ni 7 million mok duoke gi jogi ok nong'e ni gino nego bed ni duoko, nikech onge ng'ama nobiro irwa mokwongo monyisowa ni pesa ni wadhi miyou to kwa miyou to kama kaka wadwa ni tim ang'owa iti kode. Mana achiel. Mar ariyo, nyaka ibed conditions ma pesa ni biro go en ni pesa ni imiyigo. One, nyaka ibed a Kenyan citizen. Nyaka ibed ni reside in Kenya, yani dak e Kenya ka, to kendo nitie some economic activities mitimo. Joyce okang' ni kaw pesa ni dhi chamo, idwa duoke nadi? Nyalo bedo ni ji maderom bilion 7 ma pok oduoko, kata ji maderom jo Kenya maderom milion mathoth, milion 13 ma pok oduoko omenda makamano. Nyalo bedo ni moko kuom gi nokawo to chamo, koro onge kaka giduoke. Onge kaka giduoke. To kinyal kaw pesa ni dhi chamo, nikech okay, achame kawuono, kiny adwa chamo ang'o. To mano wamiyi pesa ni chake kode ohala moro matin, chak uso oduma e tie ndara, ikaw oduma gi 400, omiyi 500, cham 50, duok moro ni ineno picture matemo kelo. Koro nyaka bed ni nitie ohala moro mitimo ma pesa ni dhi konyi either samoro ni gombo chako ohala to chake notami, odhi konyi chako ohala. Samoro ni isechake to mondo mi onyuolre otami, pesa ni dhi konyi. Donge also nyaka ibed ni in gi at least line mobedo registered. Magi some of the conditions. To bed registered gi the Safaricom, Airtel ama Telcom. Yeah? Because again, pesa ni ke kwayo 5,000 to nitie atamalo 5% midhi kaw